Eka koro iyudo ka jotend skul timo achiel ariyo adek mondo mineni skulno ni maber kasto mibadhi bende donjo e iye kanyo. Mana adier kaka Sara wacho, ting' en gino ma ji onego bed ni riwore. But ng'ano man gi teko mar implement chike moketi ni mondo ni ji onego bed ni luwo en sirikal. Iyudo ni sirikal weight mar arita mar skul okete boards of management mwaluongo ni BOM. To king'iyo mang'eny kata na gwenge kuonde mwawuoke, jogo ma bedo qualified, jogo miketo ni gitiere boards of management, especially kata na koro e skunde mag gwenge, ok do wach ni gin jogo man gi lony ahinya e weche mag somo kata na e weche mag arita. Iyudo ka skul tek ni ng'eny boards of management opong' gi ng'ato tek ni ogolo arambe maber e gweng', skul oluonge arambe, onyalo bedo no ogolo pesa moro matin, ikete e board mar management, kata obedo ni en gi lony kata obedo ni oonge lony. Koro ng'ata aina ni endi ka emiduogi ikaw, wach ni ikaw japur moro kata na gweng' kaka Muhoroni, ikete board of management, tidwa expect ni sirikal oketo responsibility mar arita mar skul e board of management. Ere kaka japur mar niang' dhi chako luwore gi weche mag Basic Act 2013 ka ging'iyo ni to be skul ma wantiere ni be giluwo chike ma sirikal oketo 2013. Ng'eny gi okia kata na weche mag Basic Act 2013 go. Koro wach moro mar sirikal oketo ni arita mar skul nitiere wi school leadership kokalo e board of management, en gino ma aparo no nego bed ni lokore. But kane pok wabire maendi nikech ne wan gi Michael kaendi ma en ng'ano ma nitiere position of responsibility, nikech owadwa Michael emotelo ne Kenya Private Schools Association. King'iyo mang'eny kata na skunde kwa waweyo weche mag mach mok dwa geng', Michael e wacho ni masira ok wanyal geng'o, but antang'iyo ni masira nitiere masiche mang'eny mwanyalo geng'o. King'iyo kata na skunde migero ka dhi gorofa malo, moko miyo nyithindo yo mar duogo piny seche in cases of emergency according to the basic, gin mostly